watieki wach mogika aparo ni second achiel kama tieka. Second achiel kata mana kaka se nyiero second so kalo mang'eny. Ari gini go kamano. Yes. An katieko to gima dawach kendo pod anuoyo. Yiero nwatimo 2022 norumo ma baba noseyie mar tiyo gi sirikal moselosi. Yiero no noserumo to baba nochung' to matokeo nowuok kaka nowuok no. Koro koneno ni onge tiende kelo tulo. Yes. Maendi result mancho semiyowa 2022 wayiego kendo wakonyo tich to nikech wechewa kwatimo tulo gi sirikani to kata wechewa mane agenda mane wan go de Azimio ka biro lal. We waunguru jatelo ni lwedo mondo wabi pachwa mane wan go e manifesto e Azimio ka bende koro watimo ang'o wayud thuolo kaka wanyalo implement gi bed e wach mar sirikal e weche mar sirikal loso gien. Aneno ni mano endi wach maduong' kabisa. Alright. To tiek maendi nikech wach ma wacho chien chandi ni kaka rais ncho se wuoyo gi roweregi omiyowa leaders gi magi minyalo timi godo mobilization kendo ka rais dwa wuoyo kodgi. Kigibed ni gin faceless leaderless ere kaka wuoyo nga faceless nade. Gichokre to gimiwa ni magi leaders makwadwa wuoyo gi rais to magi jok martimang'o mobilize wa but 1 year later onengo bed ni kata mai chuny rais wuon omiye roweregi report mondo chak wuo kodgi kendo. Wach maduong' mowuok godo ka kowuok kuom Mako huko en ni nyaka